Ji aboro noringo de od thieth bang' tonye masira mar mach e kadak ma Kawangware Muslim. Masirano manotimore otieno wanyoro noweyo familia moingo 100 kaonge kar jot. Gino manomiyo gi mirima kane girakore kod migawo masimo mach mar kaunti ma Nairobi aduwa. Maeri en mach mar ariyo motimore e kaunti ma Nairobi e bwo juma achiel ka chieng' tich ariyo mach machalo kamano wang'o kar dak ma Mukuru moweyo ka nyithindo 3 owito ngimagi. Moshi ilikuwa imejaa kwa nyumba, vitu zimechomekewa, sijui hata mtoto wangu wako wapi. So naomba serikali especially hapo kwa zimamoto. Zimamoto imekuja lakini imefika hakukuwa na maji. Zimamoto ingine ya pili ikakuja hakuna maji. So tunaomba serikali saidia, kama kungekuwa na maji at least nyumba mingi hazingekuwa affected. One code kuwe malit nikech kama jini no chakore gimoro saa achiel to jinogo wi maji otemo ywak to geche manego mach obiro ka geche ariyo to geche ariyo obiro ka onge pi. Koro wakia ni geche ne gibiro limo jo Kawangware koso ne gibiro timo nade. Sani wan kod gi midhiero ma ok wang'eyo kuma nyithindo nitie, gik moko ke jomoko sekwelo kwa hii area yangu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza nasema, Sakaja mambo yako haiwaka. Waithaka iko tu hapa karibu. Na kuna kanini ya kuzima moto iko hapo. Mbona watu wafanyiwe hivi? Hiyo ni mbaya sana. Kitu ya pili nitaongea, kama kuna mdhamini yote tafadhali tunaomba akuja saidia watu, at least watoto waweze kurudi shule, wapate mahali pa kulala, wapate chakula na kitu ya kuanzia.